Tieko kawacho niya, onge tabu. Kendo adwa koni onge rach jowago osik asika e ODM. Wan waonge gi shida. Alright. Wan bende wawuotho ka wauso thuolowa mar chama mar UDA to gi tiyo gi William Ruto. Gima maduong' mwawacho, an nachako wache, samoro gipenja ni naweyo ODM karang'o. Nawacho, nawacho ndalo mane wan go bado Alright. e PDP, nawacho niya, Ne wawacho ni jous nyanya mondo obed mang'eny. Alright. Thuolo obed mang'eny mondo jowa chieng' midhi e yiero to jowa bedo gi thuolo mar wacho ni an adwa yiero ng'ane kata en gi chama ma. Kaka an awacho, we awachni, kaka Homa Bay for example, Chikiti Robert, kaka Homa Bay for example, an awacho without a doubt. Governor Gladys for example, osemiyowa thuolo mwanya yie ni adieri onyalo tiyo tich mwadwaro. Chieng' moro biro kata ochung' gi ODM, abiro yiere kaka governor. Then ng'ama chielo bende kaka ondie kama manyalo gero piny machielo kaka maybe pinywa. Ebe ibiro ng'iye kaka ondie kata obiro Maybe gi gidwaro UDA. kata- Kata, kata ka chung MP Karachuonyo, kata chung governor, Kata ibiro kata chung, Nairobi. kata chung senator, kata biti ni ang'iya kaka ng'ama nyalo gero piny. Okay. Nyiso ni mogik, wang'iuru thuolo ma sirikal nyalo konyowago to gi jowa moseyudo thuolo e sirikal mondo wagergi Erokamano. mondo kik waping gi nikech sama wagogi to kata sirikal biro ng'iyo ni adieri be wago erokamano gi gimomiwa wakaw to watigo erokamano. Watiek, watiek, Robert, Robert.